ipuonjo gi kuhusu sexual awareness kata sa games kata seche machalo kamano. Mipani koro nitiere kin jonyuol e kin sikunde. An apani skul manasome na nitiere guidance and counseling. Ok apar ka nipuonjowa weche motenre koda kaka aparo ni kichiwo hocho koso Joy samoro skul manisome nikech intang'eni nisomo Kisumu Girls kucho. Bingeni weche makamagi aparo ni weche mag terruok thothni iwacho ni chakore kata e skunde mag primary nikech wang'eni kanye ma nyathi chako pong'e weche mag adolescent nyalo biro ipuonji ni kineno changes makamagi to ni weche mag terruok adila choko mudi nikech yudo kata neno malo onego bed ni ipuonji ni sani koro kitimo kama tinyalo mako ich ni absent kata kamano waseneno ka makonono jonyuol wigi kata kod nyithindo. We winjo ne pach Sharon Adachi in korka koro iparo ni ng'ikruok nitiere ka nitiere medruok e kwan rowere magayaka inyenye kind higni 10 kod 24. Mokwongo medruok nyalo bedo problem nyalo bedo ni rowere rowere mang'eny kaka nyawadwa gin very ignorant. Ng'ato ong'e ni nitiere kute mag ayaki lakini gimotimo e wi wachno onge. Mana kaka ne gisewacho ni sana nyithindo manyiri owacho ni oloyo ayud ich oloyo kik ayud ich to ayaki no ok en gimoro ma serious. Mar ariyo jonyuol ok wuo gi nyithindgi kata e skunde pok puonj okel puonj malong'o ma imiyo rowere ahinya rowere mani e higni 10 nyaka 15 kamae. Gi jopuonj gichiwo guidance and counseling lakini ok ginyis nyithindo yore mwinjo giritre godo giwegi. Aparo ni ber ka bende walosi mai Joyce nikech ang'ina neno kata mana thor weche kata mana joneno magwa ma bende osechako oro ote mopogore opogore ma bende giwacho ni thor wachwa okinyi ma kawuono ber.